kora paro ni kanyo gidhi tekea ma yuago mana ko tiagas wacho ni tiagas bunde mna ti ariyo man tiagas to onge kora paro ni mano gima ber an ka dhi e weche mag team won aparo ni mana kako cho wacho ko mi nafas jowadwa ing'eni mondo mi oketi among 25 players one gi more than one gi gine mang'eny sana locally players mang'eny sana locally tineno ka trust manini ma coach mowuok mana oko oketo kuomi moluongi monde I represent our country jowadwa akwayo nyithiwa ni mondo giwuog oko nikech mokwongo kleo ma ndien nafas maber nikech nitiere scouts all over the world ng'ama dwa dhi Europe kik wachak wabede gi gine moro ma chandwa kaka Benson Omala weche ne ok dhi maber sate sani kodhi ka to ni lweny owuok kendo nyodhi ka ni lweny owuok wabed ka igocho king'e maber ni igocho ne idwa ting'o flag marwa to in wuon bon nitiere gimitimo in wuon mondo mi igoga twa nikech mpira en marigni mpira wacho ga pile ni kichopo okete nyaka 20 nyaka 23 time digni ariyo odonjo 25 matene kisekalo 25 koro idwaro ni ichako loso pesa kake business kora paro ni is high time kwa yudo nafas kama ngata mo nafas sana players magorgi kiro nafas ngatoka ka Alpha ngatoka ka Austin ngatoka ka Sylvester ngatoka ka Mija maka jo madhi mabor sani wan nyaka gi Brian ma umondi ma biro mawuok Bandari ja goalkeeper ko mi nafas kiki disappoint eri igoch daka par maber to kocho goli moloyo keti ni dwa gocho 90 te uso 90 kora paro ni mani gima nyalo kwayo players wa token mana mag jogor kende giduto te wakwayo gi mondo gibi to e weche mondo mi kaponi wachope final kleo nyi neno Morocco chiegni ni games giduto te gichope final mano manyiso ni how serious they are koro wadwaro ni kaka nwatimo e fourth Olympic games mane wachopo mwachopo nyaka final gi Egypt wadwaro ni ma bende kaber wachopo e final eri yuage final molo yuake e group stage erokamano mantiere kar kachiel kono jong weche gi thoth